En geno mara nyakwara mogi nyodhiambo mari teri makare wakini machiegni e weche manyien mag rameny piny ma kawuono nyakwara mogi tarik 13 dwe mar 5 2020 to kod 4. Odiochieng' mabendo yawa yanga sikunde pacho kama ngima ka nitiere moko kuom weche ma otenore kod yepo mar sikunde ma waluwo ni e gwenge mopogore opogore mag oting'o kwan manok mag jopuonjre ma odonjo e sikunde e yepo odiochieng' mokwongo e tam mar 2. Moko kuom jogo mane pio ula odaro e miechgi bende nitiere sikunde moko ma pok giwuok e ayanga ka ma timore kinde ma sirikal ochano golo wach ni mondo joma jot e sikunde odhi omany kuonde mamoko ma ginyalo jotie mondo chiw thuolo ne yepo mag sikunde motimore kawuono nyakwara mogi. Kopogore kod mago bende wang'iyo ng'anyo mar jopuonj mag junior secondary ma oramo ni nyaka winj dwachgi eka gibiro donjo e klas. Ma dipo ni weyo kama chal nade jopuonjre matimo kata manitiere e grade mag junior secondary en penjo ma wan go ka kendo wadhi bedo kod wendo mara Steve Oruko ma en achiel kuom jopuonj mag JSS mabiro gogo mbaka ni to dwaro margi en mane. Gisechopo kanye gi twak poni twak osebedo kadhi nyime to gin ang'o gini monjo bed ni keto kaka okenge kod piny owacho e chopo dwaro mag jopuonj mag JSS mondo jopuonjre madonjo e grade mag JSS nyakwara mogi bed mago makoro dhi yudo nyalo mar chopo lek magi mag somo e yo mongirore ma rochni moro amora ok obedoe. Magi to kod mamoko mathoth nyakwara mogi yiena mondo arwaki ni machiegni mokwongo thund weche. Achiedh nade osebedo mang'eny maloyo yot ka nyithindo mane wachano ni wanyalo romogo e skul koyepo 100% mochopo gi sani gin mana atamalo 48 kende. Sikunde ma pacho ka oyawa yanga kawuono ka ywak to pod nitie ni mar kwan jopuonjre ma odonjo e sikul kawuono nok kopim kod mano mowinjore. We thought of a boat, but the public boat that was available is no longer. I think it is not in operation. So because of that, these children are not able to cross over to reach the school. Sirikalo yango ni sikunde 44 oko yaw nikech midhiero ma okel kod oula ka moko makaluo to ne ok obedo mayot ne jopuonjre chopoe. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi otonye dwaro mar gole apisi bang' komiti mar od bura rem thiche oko. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag rameny piny chakore sani par ni ane rameny piny ka ilo Lydia Okeyo machiegni jaloko mara iluongo ni Belinda Adhiambo. Tudri kod namba 3660 kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, subscribe beda achiel kuom jogo maneno weche manyien kokalo YouTube maro manyien mar Ramogi TV Kenya. Bende inyalo weche kokalo e Facebook maro kaka senyisi kaachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE kata kiji follow ana wuon e Facebook page mara ma en George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Sikunde mapacho ka gikone to oyaw bang' piny owacho chwalo yepo makamano nyadiriyo kaluwore kod oula ma okel kod koth mapek ma endo osebedo ka chwe pacho ka e kinde mokalo ma bende nokelo kethruok mag thoth sikunde mapacho ka. Kata kamano kwan jopuonjre manoyuoro e sikunde go nene piny ka thoth sikunde kata moko bende ne onge kod jopuonjre ma odonjoe. Moko kuom gwenge makaluo bende oyudo midhiero makamago. Bang' chwalo yepo mar sikunde ma pacho ka nyadiriyo kaluwore kod koth mapek manosebedo ka chwe pacho ka, moko kuom jonyuol ne ogolo nyithindgi oko kendo kogi mar donjo e skul. Moko kuom tesende mag nyamburko ne obedo kod dhungruok mar jopuonjre nikech nok mar geche kod medruok mar nengo wuoth. Kuna msongamano wa magari, tunaomba tusaidike, watoto watakana wafike mapema manake kesho wanaingia na mtihani. Sasa naomba mtusaidie kwa sababu wengine tu wagonjwa, tu watu wazima tunka hapa njaa tuuma. Fare imepanda 1500 badala hata 1000. Hii jamu imeletwa tangu asubuhi ni sababu ya NTSA barabarani wamezuia magari mengi. Wanafunzi wamejazana hapa, kuna wanafunzi nafaa wae shuleni mapema lakini imebidi wakae hapa hadi mida hizi na tujajua itakuwa ni saa ngapi ambao wengine watapata nini, watapata usafiri kwenda mashuleni kwao. Kato doko ni yepo mar sikunde ne otimore, sirikalo yango ni sikunde makwan giromo 44 ne oko yaw kaluwore kod midhiero ma okel kod pio oula. E limbe marwe moko kuom sikunde oyangore ni kwan jopuonjre to nenok kipimo kod kwan munjo bed ni ne donje sikunde go. E kaunti ma Homa Bay, jopuonjre manok kende manochopo e skund primar kod sekondar ma Osodo kod skund primar ma Kobuya kata biro ni oganda manojote skundno osedar kendo chiwo thuolo ne somo. These children are not able to cross over to reach the school. And we are trying to work
with other partners. If we shall not manage to get a boat for the children, then as a ministry we are planning to relocate these children to the schools in the mainland. E kaunti ma Migori ne walimo skund primar Manyora kama maromo 48 mar jopuonjre kende manochopo e skundno kaluwore ni thoth miere pod piyo kwako kendo moko kuom jopuonjre pod ok nyal chopo e skunde. Kata kamano somo to ne ochakore. Achiedh nade osebedo mang'eny maloyo yot ka nyithindo mane wachano ni wanyalo romogo e skul koyepo 100% mochopo gi sani gin mana 48% kende. Wuoth no bedo matek nikech kuonde ma giwuokie noyudo ka pi mar nam okwako. Gidhi gidak e centers gi jonyuol gi, moko be odhi kanegi, koro ok wanyal yudo nyithindo nyadichiel e yo mowinjore mondo giripot e skul. Kata kamano watemo manyo jonyuol ma obedo displaced modhi oko mar sublocation ma wantie mondo mi ginyal duogonwa nyithindo mondo nyithindo dhi e skul. E sikund primar ma Ombaka e kaunti ma Kisumu, somo ne ochakore ka obedo ni oganda mane piyo dar e miechgi bende pod ojot e skundno ma osebedo kargi mar jot kuom ndalo buora. Kata kamano 40% mag jopuonjre ne ok ochopo e skundno. Kuom nyithindo 400 wan gi nyithindo madhi 250 moko pod ni dala. Nitie joma nodak kae, nodak e classrooms gi, ne gisewuok ema ni moko pi pod opong'o miechgi. Koro gidak e skul ka, wamiyo gi bath skul konchiel mondo gidage. Nyithindo moko be pod gin go kanyo. Kanu wasepenjogi to giwacho ni nyithindgigo bugegi to gi uniform ma gidhigo skul pi notero te, koro kaka ne gidhi skul onge. To wang'isogi ni giwe nyithindogo biya kata gionge uniform nikech somo osechakore. E skund primar ma Nyamasawa 80% mag jopuonjre ne orem chopo e skundno kaluwore ni thothgi koth mapek ne oketho bugegi kendo miechgi bende oula ne opong'o. Kawuono wayawo skul kendo wayudo nyithindwa mochopo e skul gin 234 out of the number ma wantiere godo ma en 322. Nitie nyithindo matin molewo. Nyithindo molewo gi nodhi gi jonyuolgi e evacuation center. Moko jonyuolgi nooro oko, to wan gi geno ni gibiro kendo gidhi joinwa. Kowuoyo gi jofwambo juma mokalo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne oyango ni sikunde ma ji obuoro e pacho ka gin 10 kende kendo piny owacho ni kod chenro mar daro jogo kapok noyaw sikunde ayanga. Ile mashule ambaye wale wamekabiliwa na hii taabu wanakaa kwa wakati wa sasa si there are not that many. We have 7 primary schools and 3 secondary schools where people who have been displaced because of the floods are temporarily staying as of now. And we are collaborating with national government, internal security, Ministry of Issues, so that we can be able to relocate these particular issues to other alternative areas in order for us to make sure that the students can be able to come back. Nekoromogi odiochieng' mokwongo mar yepo mag sikunde ne tam mar 2 moko kuom jonyuol e kar dak ma Ombaka e kaunti ma Kisumu pod ojot e kar jot ma adundo e sikundno makoro omiyo sikundno poge diere ka konchiel en kar jot mar oganda ma pi nyocha noimo utegi to komachielo chenro mag somo nodhi e nyime. Magi timore ka thoth jopuonjre sikunde mane oketi mar reso jogo ma oula odaro e miechgi e kaunti ma Homa Bay bende ne orem ma ok oyepo kawuono. Kata odoko ni piny owacho ne osegolo chik mondo familia mane oula odar e miechgi owe thuolo skunde ma kamago ne chenro mag somo e kinde mano yawa yanga skunde pachoka to moko kuom skunde ma kamago one kod pek nikech familia moko pod ojot e skunde go eko. E kaunti ma Kisumu moko kuom jonyuol to pod ojot e kar jot moro madunde skund primar Ombaka makoro miyo skundno pog diriyo ka bathe komachielo ting'o familia go eko to bathe kamachielo ting'o jopuonjre. Jonyuol lero ni bang' ka pi ne omonjogi e miere gima nyithindgi kende mane gireso ka mwandogi mamoko kamoting'o wuoch buge kaachiel kod uniform to pi ne olalgo kendo nyithindgi ok nyal dhi nyime kod somo e yo mayot. Nyithindo awachni 3 koriwore gi marano Mika gi mek jirani 2 nok ginyal dhi nikech gigi pi nodonjo gotieno kabisa. Koro gotieno ka pi odonjo ok inyal fundo gik moko te mondo itimri nade mondo idar. Chuni ni kawo nyithindo
giminyalo kwanyo kata kad kikombe kata kadise matin mikwanyo go mitimri nade iwuoko godo. Kaluwore gi japuonj maduong' e skul primar Mombaka, atamalo 40 mag jopuonjre ne ok oyepo ka kwand jogo ma pod ojot e skulno bende nyalo medore nikech utegi po nimo e pi. Osechako puonjo nyithindo, ema ni nyithindo to kobiro te. Kuom nyithindo 400, wan gi nyithindo madhi 250, moko pod ni dala. Nitie joma nodak kae, nodak e classrooms gi, ne gisewuok. Ema ni moko pi pod opong'o miechgi. To wang'isogi ni giwe nyithindo go biya kata gionge uniform. Nikech somo osechakore ma ginyalo manyo bang'e. Midhiero ma kamano bende okwako skul primar ma Nyamasao, kama jopuonjre ma 80 ne ok oyepo kawuono, kendo skulno bende kwano lal maduong' mane ula okelo negi. Nyithindwa mochopo e skul gin 234 out of the number ma wantiere godo ma en 322. Nitie nyithindo matin molewo. Nyithindo molewo gi eki nodhi gi jonyuol gi e evacuation center. Moko jonyuol gi noroko, to wan gi geno ni gibiro kendo gidhi joinwa. Ma ok obiro be obro release mondo dhi kuonde mamoko moter giego. Skundwa nobedo affected kabisa nikech ne wawito cho achiel ma nyithindo manyiri tiyogo. Wasetimo adjustment momiyo gi cho mar jowuoyi, kendo kawuono aneno ka wan comfortable school. To e kaunti ma Homa Bay, thoth jopuonjre e alwora ma Osodo kod Kobuya manitie kachud bura ma Karachuonyo ne olewo ma ok oyepo kawuono, ka jonyuol bende ogolo ywak margi ni gigo ma nyithindgi tiyogo e chenro mag somo ne pi oula oywero. Wainyore makata udi okwanya doke gi nyithindo matin, an gi nyathi matin kaka dadok kode e suna, ot kende ng'ich, ot osedhi gi bathe, onge kata kaka wanyalo timo. Wakwayo sirikal ni mondo konywa, kata lep nyithindo mag sikul gin gidong' e pi te, pi oywero gi buge nyocha ng'ich te odhiye. Buge onge ma nyithindo biro ge skul. Wakwayo sirikal ni mondo kelnwa buge ne nyithindo. En thuolo mara makende mondo ang'is apil ne jopiny mondo gigol nyithindegi mondo odhi sikul. Kawuono ne wan Kobuya Primary School, kama nyiche en rescue center, kama ne jogi odake as a rescue center. Nyo watemo matek monyo agolo gi nyoro, ma nyo watero gi e kanisni mopogore opogore. Samo wan go ni nyithindo no se report. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Maromo sekunde 44 e Kenya mangima ok oyaw kawuono nikech midhiero ma okel kod oula ma osebedo kwakwako Kenya. To kaka jafwambo marwa George Juma lero, moko kuom skunde to ne obedo matek ne jopuonjre donje nikech pong' mag aoche kod oula ma pod okwako alwora mag skundego. E seche ma jopuonjre moko ni ochopo e skunde ma chako somo margi bang' piny owacho skunde ayanga e tam mar 2, moko kuom jopuonjre ok noyudo thuolo mar chako somo margi nikech sikunde gi pod olor nikech pi oula. Lipot mawuok kuom piny owacho yango ni skunde maro 44 e piny Kenya mangima pod olor nikech pi oula ma pod opong'o sikundego kod midhieche mamoko. Kwa madarasa imeongezeka kwa sababu ya mafuriko. Tunaona kana kwamba madarasa zingine zimekuwa fupi kwa sababu ya chini kuwa loose, na ni kama kila kitu taharibika hapa. Mavyo kimeingiwa na maji, sasa wenda ikawa itasink. Hata wewe sijua yale itaendelea vipi mvua ikiendelea na moko kuom sikunde machendo mag somo pod ok ne odhi nyime. Gin moting'o skund primary mar Sintan, Leswa, Loitip kaachiel Kolonge Iwan, moduto gidore e kaunti ma Baringo. Ya leo ni siku ya kufungua shule ambayo tumefika hapa shule wanafunzi wajafika kwa sababu mahali ya wanafunzi hapa bado kuna unyevu mingi, na matarajio yetu tunataka kufungua shule, na kama mvua itaendelea na maji itakuwa namna hii itakuwa ni vigumu wanafunzi kusomea mahali hapa. Sikunde gi e kaunti ma Baringo kod mamoko ma pod olor pod pi opong'o kaka mana yore mabende chopo skundego pod pi oimo. Tunataka usaidizi hata kama tunasapata the tents ambayo watoto wanasaida mahali muinuko wa kusoma, kwa sababu mvua ikiendelea hivi kuna uwezekano watoto wataendelea kukaa kwa sababu ya baridi na mambo mengine mengi. Gate hata ipitiki kwa sababu unaona gate yetu tumekorogea na chini imekuwa loose, tunaona kila kitu inasama. Ekinde ndondo marwa ne wayango ni mokum sikunde mabende ne oyaw bende jopuonje kaachiel kod jopuonj ne obedo kod pek mokalo e chopo skundego. Sikund primary manyore Sapkono Manyatike e kaunti ma Migori
ne jopuonje kaachiel kod jopuonj sanja mane ochopo ne obedo kod pek e chopo e skul ni nikech pong' mar pi. Tudruok kod jonyuol ne waketo nyithindo to jonyuol mondo ka gibiro skul to gibedie lwedo maber mar jonyuol kendo ka gidok gibed lwedo maber jonyuol. Japuonj maduong' mar skul primary manyore Kennedy Kanik wani moko kuom jopuonjre tiyo mana kod yiedhi ka bende ikogi mana kod jonyuol nyaka sikul. Bedo matek nikech kuonde ma giwuokie noyudo ka pi mar nam okwako kendo moko ne nyaka gol oko gi yie mondo chopi, moko bende kwa ng'eyo kama gintie nyaka koro thuolo ni. Kane oromo sa abiro mar odiechieng' ma jopuonje dok pacho mar gago, jopuonje mag skul primary Manyora mawuok kuonde ma pi oula pod opong'o mane jonyuolgi ne orem chopo e sikul mondo koro kawgi ne oriyo kech e sikul. Waketo nyithindo to jonyuol mondo ka gibiro skul to gibedie lwedo maber mar jonyuol kendo ka gidok gibed lwedo maber jonyuol. To kata kamano pod wantie gi challenges ke mawuoyo sani e sa mondo obed nyithindo godo migago mar odiechieng' to kigoyo wang'i malach do ka nyithindo pod nie compound. Nyiso ni gin gikwamo ka gichopi nikech gito arita ma kwe ma jonyuolgi mondo gidog godo miero. Kata kaka wabiro konyogi bende onge nikech onge chiemo mwanyalo miyogi e thuolo masani kaka migago mar odiechieng'. Sikunde mamoko kaka mano ma Ngugo e sabkondo Manyatike mabende jopuonjre ne obedo kod pek e chopo sikul. Tend sikul ni kawo tende kod apis mar ruoth ma Central Academy nyaka sani koro manyo yie ma gibiro tiyo godo e kwang'o jopuonjre mondo gichop e skul. George Juma, Ramogi TV. E kinde ma jopuonjre mamoko chako somo ayanga e sikunde duto ma pacho ka, jopuonjre mag junior school somo mage nyalo yware kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj SS ma ochakore odiechieng' ma kawuono. E ng'anyo ma obagi e counties mopogore opogore, jopuonjgo koni ok ginidogi e sikunde ma ok ondikgi e tich e yo mongirore kaluwore kod ng'eto mar doho madwe mokalo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Bang' deko chako tamni mar ariyo, jopuonjre mag junior secondary pod somo mag ginyalo ng'ikore pacho ka mangima poni duol mandiko jopuonj TSC ok okawo okang' machielo mar duoko jopuonjgi e skul kaluwore gi ng'anyo margi mochakore ayanga odiechieng' ma kawuono. Koa Machakos, Nairobi, Nyamira kod counties mamoko e pacho ka en ng'anyo ma obagi mar sundo duolno mar TSC mondo ndik jopuonj mag JSS e yo ma ongirore kaluwore gi ng'eto mane otim kod doho dwe ma okalo. Wan barua kane wayudo mokwongo ne wayudo barua mawacho maber ni watiyo higa achiel, basto wayudo barua miluongo ni permanent and pensionable. Kane higa achiel orumo, jatend piny koro nodhi mo ochako loko kendo ni higa ariyo. Koro wakia ni gini ni timana tich loke. Ok wabidhi e klas nyaka chop chieng' machielo ma TSC to gi jatend piny no biro miyo wa barupe miluongo ni permanent and pensionable. Nikech nitiere jok moko ma bende osemi barupe go to wanto poko miwa to gino giluwo yor kojoloni, gino migi amiya. Somo mag junior school masani ni e grade mar 8 osebedo gi midhiro ahinya to ma otenore gi somo. Koa kuom jopuonj, kuonde somo, lai mag somo e kinde mamoko, gigo ma piny owacho pok oketie lokruoge madwarore. Look at a place like Tana River, you are paying us 17,000. I am a Christian. You are telling me to teach IRE. How now? What kind of CBC is this? Walimu wa JSS wanafanya kazi ngumu sana. Maana tunafunza subject karibu 13. Ni vile saizi zimepunguzwa. Lakini tunapewa mtihani mwingi, tunafanyisha watoto mtihani na tuko wachache. Jopuonj JSS osimo jonyuol mondo bed ka ong'eyo ni nyithindgi ok yud somo e skundego kendo chak manyo yore mamoko mag neno ni giyudo somo kaka dwarore. Koro wawacho maler kendo wanyiso kata jopuonje mamoko mwang'eni samoro maybe no dhi e skunde ni wabiro negi kendo wabiro golou wang'ni ok wasa. TSC nyaka ndikwa e yo mowinjore kaka sirikal gi court nowacho. So the message to the parents, be responsible for anything that happens there. We are not responsible and we are not accountable and we will not be accountable. Higa manyien somo mar CBC owinjo dhi e rang'iny machielo mar grade mar 9 ka nyaka sani gi matin ne dweche 7 to higa rumo. Migawo mar somo pok oyango lai makare ma winjo luwo ahinya to gi jonyuol man kod jopuonjre e grade mar 8. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawadhi nyime nyoko Ramogi wayudo ni jatend piny William Ruto oyanga skul primary manyien ma Lenana School Primary e ward Mang'ando e kar chung od bura ma Dagoretti South Nairobi. Sikuno mabende skul kende mar primary mar piny owacho e ward Mang'ando Nairobi ni kod klese 22 kod jopuonjre maromo 1,500. Kochiwo singo mare, jatend piny osingo ni piny owacho dhi gero klese mamoko 24 kendo neno ni gik madwarore e weche mag somo bende ochwal ni skulno manyien e Nairobi.
Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu oyango ni giseloso kod jood bura ma Nairobi kendo twak ewi tiyo kod $1 bilion moketi ne gero klese e sikunde. Leo tumefika hapa kufungua madarasa 22 ya kwanza. Watoto wetu kama 1300 wataanza kusoma hapa shuleni. Mimi naelewa ya kwamba bado watoto wetu wengi wa Ngando hapa bado hawatapata nafasi ya kutosha. Hapa tunahitaji madarasa mengine 24. Sawa sawa. Na mimi nimejitolea, sio wizara, mimi mwenyewe nitajenga hizo madarasa 24. Na nimekubaliana na kontrakta huyu kontrakta anaanza hiyo kazi leo, ili baada ya miezi miwili mimi nirudi hapa tena. We give God all the glory, kwa sababu mkasa ambao ulitokea umetuzalia matunda ya hii shule yetu ya Lenana School Primary. Tunashukuru sana ministry ambao walitoa milioni 40, CDF ambao walitoa milioni 20 kutengeneza hii shule. Watoto wetu ndio hawa. Mmefurahia shule mpya? Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK oseo okang' mar sirikal daro ji gi thuon e kuonde mane oyangore ni chik opuodho dak mar oganda. Jakom mar LSK Faith Odhiambo wacho ni muko mane otim e kar dak ma Mukuru kwa Rumben en ataro mar chik kendo rocho ratiro mag oganda. Riwruogno bende oseo okang' mar sirikal yawo sikunde e kinde ma sikunde mamoko to pod ni kod midhiero kendo jopuonjre ok nyal donje. Si haki wala halali kuwaondoa watu sehemu wanazoishi bila sababu dhabiti na mwafaka. Sheria ya mashamba ina mikakati na mwelekeo wa kufuatwa iwapo wakaaji wa mahali fulani wanafaa kuondolewa. Hii ni mbinu danganyifu na laghai ya kuwaondoa wananchi hawa fukara fuke wa Mukuru kwa Ruben kwa kusingizia mafuriko na baadaye kuwanyang'anya makazi yao. We intend to take decisive action against any further injustices perpetuated in the course of effectuating this government directives to ensure that the rights of members of the public are not infringed upon or lives threatened. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV mano bende matero ayueyo mokwongo e weche manyien mag Rameny Piny Odhiambo ma kawuono odiechieng' mar 13 e dwe mar Abich 2024 nyakora mogi kama bende weche mag yepo mag sikunde winjo komako chuny oganda. Jonyuol wacho ni tire jopuonjre maonge kod kaka ginyalo donjo e skul. Jonyuol moko bende okale thuolo matek e kuonde idho nyamburko. Gikoni jopuonjre ne ok nyal yudo mayot ahinya idho nyamburko kaluwore kod pong' mag nyamburko go to kod weche mamoko motenore kod weche nyamburko. Parne tielo mar ariyo kaka naseng'isi wendo mar Steve Oruko osedonjo ka en japuonj mar junior secondary gin achiel kuom jogo manobago ng'anyo Nairobi ka kendo odhi nyiso to dwach gi hie en mane to ng'anyo ni dipo ni nyalo kawo thuolo maromo nade kaluwore kod bedo ni junior secondary na achiel kuom lai manyien mar somo mar CBC ma bende owinjo bed ni keto nyithindo ne ikruok mar luwo yo ma biro konyogi kamoro yango nyalo mare kaachiel kod yo manyalo kelo lokruok e ngima mare. Awuoro ni jatend migao mar pur onge ketho kare mbolea mabandia bende ne onge. Awuoro jood bura ma wan godo. Nyasaye mondo mi opar Kenya. Fredo Osuru kantiere Dandore mondiko mano. Batio imore aneno weche manyien yo makare kantiere Karen ka timo mos ne jogo mowito ngimagi ndalo wacho ni ndalo arus en wach malit ahinya olokore kuyo entiere Karen ok ng'eni mano golo kanye kaluwore kod weche manyien ma wan godo sani pok wakelo mano. Kamano koponi nitiere jomoko mong'eyo ma mano timore ne gi mos ahinya. Awuoro okay, Denis Odhiambo jaimbo penjo moro kanyo ma bende tekre ne ng'eny akora mogi mano koro samoro wanyalo ng'iyo itok pasi ya kocha en koro kinyal ng'iyo yanga dahongo otek gi soma dier but awasi tuko sawa watoto wanasoma. Okay, mane gima wacho Nyaringa Alfred Oloch winjo Ramogi TV yo makare kendo malera nyantiere ka ungo e karungu erokamano ahinya
kuom keto Ramogi TV. Kasto Lawi wuod Adore entiere Rinya, neno Ramogi yo makare ahinya. Ni mwaneno sani nyiso ni giko piny ma osechopo. Mano kaluwore kod kaka en bende nyakwa Ramogi oluwe kanyo. Archbishop Dr. Okoth Okoyo wacho ni entiere koda ka, kendo Ramogi TV neno maler. Wacho ni sirikal wuondowa ere kaka gigolo jopiny mayande pi odaro miechgi ka jogo kia kama gidhiye. Yina mondo ka uyogi kanyo nyakwa Ramogi. Mago gin penjo ma sirikal ang'eno chiko itgi kendo winjo. Ka kamano to waduogo kod weche mamoko manyien e Rameny Piny. Kik idhi mabor. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesadi. Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Kurang'e chako go uwi kae. Koch ng'en ng'ano moloro na e odni. Konyauru. Kasto bang'e ji te biro ng'eyo ni en osebedo kowuondre wuonda kae ni en muofu. Iniwacho miriambo mama. Halin ne wacho adier. Ok in muofu donge. Ang'o? Iwacho ni an aneno. Mano koro ini anya meher. Pogi od ni bebe kapono kido mara timne gimoro marach. Duoga wuka sani dhi kumidhiye. Kapoka chwanyora kodi. Saka bende ng'eni yan. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi otony e lweny mar temo gole oko e apisi kaluwore kod mibadhi ma itudego mar mbolea mabandia ma yande ne ochopo ne jopur. Linturi otony bang' jood bura abiriyo ma gin jokanyo mag komiti manyicha ne timo ne nonro puodho ne oler kapamba kendo ok owinjo bed ni gole. Jakom komiti no Naomi Wako wacho ni jood bura 4 ne omako chung' ni Linturi owinjore owuog e apis. In its report
report, the committee made the following findings of allegation against the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock. The allegation under ground 1 on gross violation of the Constitution or any other law, ground 2 on serious reasons for believing that the Cabinet Secretary has committed a crime under national law, and ground 3 on the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated. As a member of this House and as a lawyer, I have spoken and interacted with some of the members of the Select Committee. And a disclosure has been made to me that questions and alleges impropriety and misconduct by some members of the committee. The committee, instead of carrying out investigation as was told by this House, the committee went and turned itself into a Supreme Court of Parliament of Kenya, presided over, Mr. Speaker, by the Lady Justice Naomi Wako. And Mr. Speaker, the rest of us became judges. Mr. Speaker, the question we are asking is this: is the committee of the House supposed to operate like a court, or are we supposed to continue operating like a committee of the House? You cannot cast aspersions against your colleagues without a specific motion against any one of them or several of order. Against any one of them or any 2 or 3 of them, that there was impropriety. Kawasudo nyakwara mogi koro gikone to county ma Homa Bay biro yudo lo ralog tich mare ma ichano ger ka ochopo dwe mar 12 mar higa ni. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni gero log tich mar county no biro kelo fungruok maduong' kendo biro reso chenro mag tiyo ne jopiny e yo makare. County no log tijno ichano gero kod agulu mar County Pensions Fund CPF, chenro mabende biro mwonyo omenda maromo $500,000. Gavana Wanga oloso e kinde nyasi mar yudo thuolo kowuok kuom duol mar lope mathurka NLC e wi chenro mar gedo no. County government ma Homa Bay onge gi county headquarters kama ji te nyalo bede kaka jotich matiye kendo kata jopiny nyalo biro mayude huduma. Koro nwawinjore gi County Pensions Fund ni mondo gikonywa e wach mar gedo mar county headquarters. Koro gine ma gibo provide wa gi financing mar gero county headquarters. To lo wadwa dhi gere Arujo, to lo ni e nying county government of Homa Bay, to CPF ne dwaro ni mondo lo bede nying gi mondo gitim investment kaito koka lo duog e nying county government ma Homa Bay. Mane mane watimo kaka wuon. Homa Bay osebedo ka onge county headquarter. Kopogore gi counties mamoko ma kidhi ting'e ni mae county headquarter ma Homa Bay. Homa Bay ni gi office mar governor, to office moko ji obet ma jomoko bet kata e bwo mesa. Jomoko bet e corridor. I want to assure the county, Your Excellency, those present that when the commission is allocating land, we make sure that we do a thorough job. And that is why we do site visits to be sure we know what you are allocating. Club mar Kariobangi Sharks obedo jaloch maduong' e round mar 29 e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka bang' loyo Sofapaka gonde 5-2. Kogalo medo kayo machiegni okombe no bang' loyo Shabana gol 1-0. Gol mar jatugo Benson Omala nokonyo club mar Gor Mahia Kogalo sudo machiegni gi okombe mar adhula ka nyaka sani Kogalo dwaro mana loch 2 e tuke gi 5 modong'.